Kwadhi mbele nyakura Mkajwang'o kinde mag jadolo Ezekiel Odero kawuono noyawo malach rangach mar par lamo mar jadolono mantiere Mavueni e kaunti ma Kilifi kama itayo e chenro mopogore opogore. E kindeno kata okindego ka otelnegi kod okil Danstan Omari kod Cliff Ombeta ne okawo okang' makamano mar kwedo ripode ma osetudo jadolono gi timbe ma ok odhi kare. Kanisano nyakura Mkajwang' ma oger e lowo malach ne romo eka 65 olos e yor ndisruok kendo nitiere kod lwasi manyangafu. George Bati miyowa picha mar chal mar New Life Center and Church. Ler mar alwora mar kanisa mar New Life Prayer Center Kilifi motele kod jadolo Ezekiel Omboko Odero nyalo miyo ng'ato geno kata kapok ochopo e od lamo. Apaya chalo alap mar ndeke kendo yien ma pichni itgi mielo thum ma yamo gonegi ka od lamo to pod neno gi mbele. Bandera mag pinje mopogore opogore bende fwadhore bath apaya morieyo e od lamo. Od lamo ni manitie kod ute auchiel mararieya liekore ni nyalo ting'o kwan mar ji ma ok tin ne 42,000. Kata obedo ni kanisano ma japong' kod nyiduonge mag pako Nyasaye kawuono ne oling' kaluwore kod meko mar jadolo Ezekiel Odero tich ang'wen mokalo kendo pod obila ogeng'one, jo kanisa ne nitie alwora mar kanisano. Ei kanisa, kwan kombe mopangi e ranyisi maratung' nyiso adier kwan mathoth mag oganda machopo e odno mar winjo wach. Wi altar oketie kapet molangore e dier ot kod kar keto muma ka bandera mag piny Kenya bende ochungi e tok kama jadolo jachung'ie, kama moko mag pinje mopogore opogore bende opiel piny. Spikni mogulo odembore e wi kapet makwarno ka bul ma itiyo godo e kinde mag wer bende omako mos. E tok altar en ranyisi mar msalaba molosi e ngero manyasani ka taya maliel kod sunga bende golo kit ler mopogore opogore. Kowuok e wi tado, tipo mar wang' jowi manyasani ma joma nitie mabor nyalo nenogo jadolo bende oliero kaka wuono kopogore kod jumapinde mamoko wang'e rateng' nikech lemo ok dhi nyime. Kaluwore ni kanisa mar jadolo Ezekiel ong'ere kod lemo manyuolo honni, otendni midhiro mipiele joma tuo bende oketi ne joma tuo, ka joma rito jotuogo bende oketnegi kombegi. Kata bed ni chuny to yieng' e kinde ma ji odonjo e od lamo, ringruok nyalo denyo. Mano emomiyo magawa manyasani bende oger e kanisano kendo kuonde ma joma idewo nyalo yweye bende nitie. Mondo geng'gi chien joma chunygi nyalo bedo kod gombo mar mayo kanisa sadaka bang' alam, bengi bende oger ei kanisa onogo. E kinde ma pi hawi bende oketne agola moyiedhi. Weche mag somo bende jadolo Ezekiel ne ok oweyo chien. E bath kanisa ogere sikul mapuonjo kit somo mag pinje maoko. Kata obedo ni kawuono alam ne ok odhi nyime kaluwore kod meko mar jadolo Ezekiel, jokanisa kod okinde mag jadolo Ezekiel Odero moting'o Danstan Omari ne ochopo e alwora mar kanisano kendo dok ne jadolo Ezekiel ewi seyo manyocha omiyo piny owacho make ka ipenjo kama oyude omenda. Magi timore e kinde ma jadolo Ezekiel pod ogeng'ne gi obila kendo ichano chwale e doho chieng' tich ariyo. George Bati, Ramogi TV.